Nyinga en Lucy Akinyi. Aja 17. Nyuola e familia mar ji adek. Babawa, mamawa, kanyachiel gi an. En mana ni ok amor gi gimoro amora matimre ei odwa kae. Koko en koko ma sa ka sa nikech jonyuolna siko dhaw. Gigore onge kwe mane wan godo chon ei ot ka. Gikia ni an ema gihinya gi kor ka kora. Ahinyora gadieri. Awinjo ka aseol. To jonyuolna kia ni koko gi ok miya mor kata matin. Nyako. Baba oseduogo. Pod. Oh. Ere kaka dang' ayiere kind ji ariyo mahero. Ok adwa hinyo chuny ng'ata ng'ata. Jowa, aol.
Nitiere gima rach. Mama gi baba tinde ok nyier kendo ok mor kaka chon. Chal ka gima nitiere ukuta moro ma ok nen e kindgi. To aneno ka gima moko e diere. Atim nang'o? Lucy. Banya donjo. Ginya donjo. Nadwaro mana nyisi ni otieno maber. Nindo maber. Lucy. Binge na eri. Ang'eyo. Lucy. Mama. Ang'ara skindin gi baba. Wasebedo mana gi gwandruok an gi babau. To kata ka gimoro amora timore, Lucy, adwa ni ng'eni pod waheri. Waine. Itemo nyisa nang'o ni kata ka gimoro amora timore? Watema tema, Lucy. Mane gima nyanyisi kwa sani. Beka Lucy kalo matek sani. Sima kang'eny jonyuol ketoga gikalo matek sana. Koro imagine ko chuth kata bedo gi wuon gi kata min gi. To mano to ko bitimo nang'o? Ng'eni mano to koro to tek. Tek ahinya. Walemne alema nikech koro onge gima konye. Nyathi maduong'. Aweyo yale kani mondo an mabanne. Mayie Nyasaye wuora. Ma to mani. Ma bela mana nyoni nyathini adieri. Bed kanyo. Nyathi maduong' wuok. Oricho ni an maban leloni. Atimne gimoro amora. Alwokne sande. Alwokne lewni. Abanne. Ino wuok. Wuogi. Waimore mama. Oimore. Samba sa tuition. Mano ber. Chungane kanyo. Mang'oni. Mang'o? Mano shot. Lawni ban mana nyoni. Mama mano la. Sani neno kisepong dong. Ani mama, mano ne ndalo. Ti wan jenzi okwa. Jenzi man nade minyisa? An mala. Di wanga uno iwinjo? Okanya. Nene. Nima ndalowa. Ndalowa manade? Adiere de ma nyathi mane. Adwa no rwakara kolo machiek masiem gimoro amora. Kata wame ndalowa nokwan cha kamano. Mama. Akinyi. Adwa penji gimoro. Ang'o madhi mbele kindun gi baba? Akinyi. Wan kare.
Onge gima rach kinda gi babau. Nikech tinde okuo kaka chon. Lakini an kar gi babau onge gima ntiere kindwa kode. Onge gima rach. Kwach ni un sawa to kare amba an sawa. Aonge wach. Inya chamo. Winjo. Kori paro nang'o? Emily. Akia. Jonyuol naketa kuma owinjo gidwa ni ayier ng'ama ahero. Tata ahero gi te. Ka ayiero mamwa, babwa dhi neno marach. Ka ayiero babwa, mamwa dhi neno marach. Kanyo to tek yawa, ditim nang'o yawa? Kanyo to tek. Lakini an adog ot an aparo ne pacha. Nikech gi sani kuma antie onge kata gima anya timo moriere. Lucy, bing'eni jonyuol no irite. Kendo gidwaro ni gima ber. Koro gin kata ka gin gi shida gi. Kik iketri kanyo. Iwinja? Awinji. Ing'eni ok en kata wach ketruok nikech gimoro amora madhi mbele odno ok giwuo, onge gima gitimo kaka chon. An ema ahinyora. To gidwa bedo thuolo koda be, ok gidwa. Lucy, bing'eni ging'eyo ni in nyathi, omiyo koro kidwa nyisi gima endelea. Lakini in kik iketh future ni nikech gin giheri sana, iwinjo? Koro in parapara pachi, to kik ibed ni dayiero ng'ama iyiero nikech iyiero gi gite. Koro in parapara pachi, iket paro maber. Gimidhi timo moro amora, ipar maber kuom mondi koro kitim gino, iwinja? Awinjo, an natem. An nadog ot. An napar pacha. Tima kamano Lucy. Ang'eyo Nyasaye dhi konyi. Mama, wanya wuoyo wachni. Ok amuofu. Nitie gima dhi mbele kindu gi baba. Koso dibed nuda wero. Wanoneno ni mondo wawere. Nang'o? Ok en hechi, atotona. Seche moko hera nyalo lokore. Ahero ute. Koro dwa nayier ng'a? Onge tiende yiero. Wan wate waheri. Batutemo nyisa ni mondo ayier. Koso temo konang'o?
Lucy, bag maneno kiting'o e ng'eyi ni gi kaka irwakore ni, iwuok idhi kanye? Mama, an aseamua, adadhi dak gi baba. Ang'o? Abo biro iri, weekend ka weekend ka neni. Nyathina, kaka iseamua nonge shida. Adwa ni ng'eni pod aeri.